wachni. Mokuongo namba achiel wakop jomoko mabende osetimo CBE. Watim hybrid model. Mokuongo core texts ma wadwani mondo nyithindwa opuonjre. Waprint negi books magitiyogo e cycle ma 3 to 5 years. Mano bro duoko costs piny kendo bro tieko ywagruokni. Mar ariyo, wach mokwongo no podi en ni workbooks, nikech ne wadwani mondo nyithindo obed gi personalized experience. Ma nyathi ma kamiyo instructions, to instruction nyathi ka nyathi nigo to ndiko e tie instruction kanyo. Waket bugno obed matin ma beche koro dok piny, en wanyalo produce every year. Gima mano bro timo because dok piny, the spirit mar CBE bro bedo maintain. Mar ariyo, digital migration. Wabed joma serious. Kenya ka seriousness aneno katin. Kakoro nyaka ne Uhuru, sama ne Uhuru donje telo 2013. Mane wagoye mbak digital migration. Kawuono is over 12 years yaw. Ni gini pok otimore. Tablet moko mane wanyiewo mafani, japuonj be inenogi. Mane ne wacho ni wamiyo nyithindo laptop, kaito wamiyo gi tablet. Ok en tablet machal gi marini. En tablet ma inyalo chajo nyaka next year. Koro wabed serious, wago plan ni kawadwa timo digital migration. To waket joma serious mondo tel ne gino. Aning'e ni joma chayo ga wachni, japuonj Mos, awacho ni mondo wacha niseme nitoke. Joma chayo ga wach implementation, a failure mar implementation of CBC. Nikech I'm one of the 4 supporters mag CBC and CBE. To tina neno ko obaga nikech implementation ing'e ni timo kanye. Implementation itimo Ministry of Education. Mandarins ma Ministry of Education